Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Machiegni nyakoro mga jwang heno kinyi ni endi mano makawuono tarika par koda boro dwe endi mano mara iyo gana fare koda auchiel en chenro no endi mano mara chal mar piny kata kidi mar chal mar piny sule mokinyi wadago mpaka ka endi koda ka wenda mabendo wuok e gwenge endi mago mag Siaya County kambaka ma wadwa goyo thoro mare en andong'e kata pek kata midhieri ni mabende oganda mabende kunyo mula e gwenge ni mago mag Siaya County osebedo kakadhe to mola ahinya Wakeini wadwa ng'eyane kanyo to Wakeini kadhe pek machal nade to bende an kaendi koda ka wenda adek ma wan godo mano kanyendi Oringo Amuom ma bende en jakene ratiro ubiro go kode mbaka kaendi ubiro nyiso to gin kaka jokene ratiro ang'o ma gitimo mar neno ni koro midhieni ma kamago endi ok obed e kind jokuny mula kata kwa we Wakeini kende jokuny mula in general ang'o ma gitimo aeto wan koda Jennifer Apio ma bende wuok e riwruok endi mano mar Sulwe CBO ma be wabiro ng'ene to ang'o ma gisebedo ka gitimo aeto wan koda endi koda ka Bernard Guya mawuok e riwruok endi mano mar Sulwe kendo en jakom obiro ng'en to chalo kodgi nade kanyeri kuom mane koro mga jwang ka in jakuny mula nikech wasebedo kwaneno kanyeri ka weche geni mago makunyo mula okelo pek ma opogore ma e thuolo mani in bende inyalo bedo machiegni koda ka TV mari mondo ine chenro ni endi ing'e kaka moko kuom gigo ma inyalo luwo pono ni pek moro okwaki kinde go endi mago mag kunyo mula kata kapo ni in ni jogo bende tie sector no endi mag kunyo mula ma e gima inyalo bedo ne koro piny mondo mi ine okiny masani machiegni ahinya uru kama intiere lowa kokalo kuom lai mago mag tudruok mopogore Facebook, Twitter, YouTube kaachiel koda ka Instagram @Color TV ka bende itiyo koda ka namba ni mar ote wachuk mantie but TV mari kanyendi imiyo wapachi okinyi masani machiegni ahinya uru okinyi ni endi dinauru mondo mos no oyawre uru ero kama na ahinya mora ahinya kuom thuolo mar bende ukawo mondo wago kodu mbaka okinyi masani endi Color TV en thuolo endi mano makare ma bende oganda gombo mar winjo kwa kuomu ina mara ka thuolo endi Oringo Amuom mondo in bende imos oganda. Erokamano ahinya kuom rwakowa. Yes. Aduoko erokamano kuom chopo kendo amor ni ayudo ka wan e odwa. An iluonga ni Oringo Amuom, an achiel kuom jochung' ne ratiro to awuok e kaunti no mar Siaya. Erokamano. Amor ahinya machiegni nyamara Jennifer. Erokamano. Bende aduoko erokamano kuom rwakowa ka odiochieng' ma kawuono to gi nyinga an Jennifer Apio an nyaralego to dak oyuda Sakwa Bondo koro sani to atiyo gi migawo mar Sulwe CBO mae warango gigo mosebedo ka ng'ikruok mosebedo ka hinyo jok mamege yore mag kuonde mag kunyo mula koro gigi waseneno ka ok gidhi maber ahinya kod jogwa ma Wakeini kata nyithindo manyiri koro emomiyo wabiro kaka mondo wawach kanyakla. Thank you. Machiegni Bernard. Erokamano ahinya okinyi maber luonga ni Bernard Guya an jakom mar riwruok mar Sulwe ma is a community-based organization ma en registered Central Sakwa Siaya County. Erokamano ahinya machiegni ahinya uru okinyi ni endi man masani mondo wago uru mbaka wang'en to chalo nade kotende koda ka weche endi mago makunyo mula to mola ahinya midhieri ni mabende jokuny mula kadhi kinde ka kinde ka gitimo chenro mage king'iyo kanyendi Siaya County kunyo mula timore kuonde mopogore Sakwa nitie kuonde ma bende gitimore asedhi kuonde mopogore like Abimbo asedhi Wagusu kuonde migwenye mula kanyo endi adhi nyaka cho akiani na Nyang'oma nango cha bende pudire Wagusu Nango ni Sakwa to endo kuro pogore gi bende Wagusu en site mopogore bas bago kuonde ma bende asedhi but
iyudo ka weche mag kunyo mula gin gik ma bende kelo ber ahinya ne oganda jo Kenya nikech seche ma okunye to ng'ato yudo pesa ne okonyo ko familia mare. But challenges nitie. Kapok wabiro kanyo endi mathoth ahinya, Jaduong' Bernard Gweya, inyalo nyiswa ni to this Sulwe CBO en riwruok mane to timo ang'o? Erokamano. Sulwe CBO en riwruok mar oganda mar jogweng' ma wuok Central Sakwa. To kaka CBO moramora ne obedo formed gi objectives ge. To one of the objectives ne en ni mondo wami jowa opportunity mar awareness mag gik matimre e alwora marwa. Nikech ka ji gin gi information, ging'eyo gik moko, gi thoro ng'eyo ratichgi, to mano miyo gik moko bedo mayot. Koro ok nyal nyoru gi jok moko mobire e iu, nikech ung'eyo gima udwaro, to ung'eyo kaka gik moko chal. Koro nwang'iyo e alwora marwa, e gweng'wa gi gik mantiere matimre e gweng', kech Central Sakwa en gweng' ma humble. Resources ok ng'eny. To resources mantiere en nam mane nitiere around ma jowa dhiye to yudo michgi ma pile pile. To gi wach mar border ka koro biro. Koro magi gik ma meja mane timre e gweng'. Koro gold osebedo kanyo e kinde mang'eny. Kitime matin, samoro entiere, samoro onge. To sama entiere gik moko dhi maber. Sama onge ji dok e nam. Ji timo border. Ji timo gik mopogore opogore. To sama gik obete no, tibiro yudo ka challenges mantiere, nyithindo ok biro dhi e school moriere. Koriemb nyathi e school kata niwach fees, to nyathino ok duogi. En koro odhi dwaro pesa. To dhi e gold no. To koro skunde orumo gi kanyo. Koro nwabet wawacho ni to ere gima dwatim kaka oganda. Koro wariwre jok matis to wawacho ni gima wanyalo timo, wayaw CBO mondo wane kaka wanyalo riwo oganda kwa support gigo, kwa miyo gigo information mondo gibed aware gi gik matimre e environment, challenges mantiere, kaka ginyalo bedo overcome, to bas gweng' dongre maber. Emomiyo nwachako CBO mar Sulwe mondo okonywa e yore mar support nyithindo madhi school, molo nyithindo go manyiri, joma mine, kech wang'eyo ni joma mine ema mako familia motegno kabisa. To gi ere kaka ji nyalo gik ma gitimo, ere kaka nyalo konyogi. Ka in jaboda, ere kaka ma nyalo konyi. Ka in janam, ere kaka nam ni nyalo konyi. Nikech ka ng'ato miyi rieko mi embrace, ti nyalo dhi mabor gi gik matin ma in go. Emomiyo nwachako CBO mar Sulwe Central Sakwa. Okay. Erokamano ahinya Gweya kuom nyisowa mathoth ahinya kowuok kuom Sulwe CBO. Nyaka gi seche giendi, Jennifer, inyalo nyisowa ni to kaka un jo Sulwe CBO, so far ang'o ma usetimo ma oseloko ngima oganda? Erokamano. Ka chako gi kaka Mr. Bernard owacho. Yes. Sulwe ni kane wachake, kata ka ni paro biro ni mondo wachak gima kama,
en nikech wang'eyo area kama wantie kaka Central Sapwa kucha nitiere resources mana kaka osewacho to gin natural resources to kucha there is a humble background kaka owacho. Koro ji temo ni mondo the resources ma wantie go kik mondo wa change kata mondo kik waketh kaka gin. To emomiyo kane gibiro sulwe nobiro mana from the name mar sulwe ni mondo en light moro ler moro mondo nen ni ji mantiere mudho. To bende nobiro ne ochake mar golo logo ni golo dok e jo Sakwa kata jo Central Sakwa mondo gin e sense kik gine ni gin e humble background to gibed ni ginyalo tiyo maber gi resources ma gintiere go ma en nam to limited resources ma gin gogo. Nam en achiel kuomgi ero kaka gold no to kod mana transport ma en boda makoro gitimono. Mago some of the resources. Chon ne ji dhi nyaka Edwar ji ne timo gik moko mang'eny mondo gi meet demands mag gi. Koro ka aduogo e wach mar gima wasetimo en ni the best mwasetimo ni for the few time samatin mwasebet go kanyo no, at least if people ng'ato nyalo wuok ba ong'e gimonego bed ni timre kata realize ni atimo ma to ok timre na maber kata yudo ma to nitiere repercussions kata rach mayude mae. Mano e morwa nikech at least waneno ler sulwe wacha waneno kachako neno maler kata gichako neno ler mar sulwe cha. Kech ka inyalo bedo monding'e ni mae ber to katime kama to rach moro kata ntiere impact monyalo create kuom ka take for an example ka idhi e nam kata ka sani waloso ewi gold kata mula makore konya kachacha omiyo ji pesa kata ji yudo kaka ginyalo dak kuom pesa ma giyude mula kata working sites ma gitimo go. To ibiro yudo ni kidhi kachacha be ntiere challenges ma ji yudo kaka wakeini ibiro yudo ni mondo idhi kacha iweyo responsibilities magi kata luong mari kaka janyuol. Mondo idhi ibed jomoko yudo ka jomoko tiyo nyaka gotieno to gi ng'ama mama kata joma chuo iweyo anyuola ni kata mana family ni idhi tiyo kachacha. Nitiere demands moko miweyo ma ok itim ne kata dwaro moko miweyo ma ok itimo ni anyuola ni to mago ni gi repercussions magi. Biro yudo ni ng'ama mama kidhi kacha ka koro itiyo kanyo to nitiere jok ma bende dwaro ni mondo idwaro shortcut nikech bende idwa yudo piyo mondo idog dala. Joka ka bende koro gibiro kawo mano kaka thuolo mar mondo giti kodi yo ma ok owinjore. Ibiro yudo kech umege ok wanyal donje e buche kata bugni ka wadwaro. Nyaka warit joka kosegolo piny kucha ka kosegolo e bur kachacha e kogol oket luoko ka kosekelo luoko ka ji ng'eny. Koro ng'eny ibiro dwar poge yo ma ibende ibiro struggle mondo idwar mondo iyud nikech ibiro dwaro. Biro chuni ni jomoko biro dwaro mondo gidwar favor kata gidwar gimoro in returns. Chuno ni samoro ng'ato biro odwaro ni ng'ato muli marach maning'eno osekalo kama kiyaw kama onego bed ni ng'ato biro dwaro mondo ti kodi odhi kodi kata mondo tim kodi hera kata tim kodi richo mondo kore kiyude. Koro magi challenges ma mege kata jok ma wakeini donje samoro kidonje ni heroni alwora mari kata mana saka sa nikech iwuok ni dhi dwaro to koro ibende struggle mondo iyudi kaka ng'ato ka ng'ato. To magi kosetimre to imiyo koro ibiro ng'at modonji richo kata ibedo ng'at ma koro osechopo ngima ma ok ber nikech in guilty ni atimo gima ok owinjore lakini bende atimo console ni atimo nikech adwaro ni I meet my demand. Koro
Sulwe osewuok kawacho negi ni kata kidonjo kuonde kata bed ing'e ratiro mari tichungi adiera. To kisechungi adiera kineno ka ng'ato dhi ni yo moro ma ok owinjore kata ng'ato dhi muli ma ok owinjore, ng'ato kaloni kama ok onego bedi, to onego bedi gi voice ni wacho ni mae titimo to kitimo maber. Okay. So far ang'o ma usetimo moloko ngima jokuny mula? Wasetimo sensitization. Okay. Koro kwasetimo sensitization akia kawan wachna kita puonjo wasepuonjogi. Bende wasetimo tuke theater, wasedhi kuonde mag mula gi waloso gi jogi, wasetimo nyaka tuke moko matindo tindo manyalo nyiso gi ka nikech jok ng'eni gin jok modich. Sami dwa kete class ni kori dwa puonje kama katikero onge gi thuolo bende mana. Koro watimo gigi through theater. To nitiere nyaka jok mamoko ma bende nitiere kuonde mag kunyo mula go, kata watiyo nyaka gi sirikal bende giluongo gi jodongo mag gwen. Bende ka ng'eni kisemiyo ng'ato yo ng'ato achiel to koneno ber mar gima itimono to odhi spread olando ne jogi. Koro ma watimo kaka kundi mar Sulwe bende watimo, to wadhi e sites ma gigi timre kata mani skunde to wasensitize nyithind school. Mondo at least alwora obed kong'eyo gimoro amora wantiere go berne to kod rachne. To kontiere extent maka koro dhi to koro wadwa wacho ni ok ober, ok wadware. Kod sama koro onego bed ni wacho ni ober to wanyalo miye probability ni okonyowa to okonyo nyaka in future bende hold at hand. Sawa sawa. Erokamano ahinya. Oringo king'iyo kanyendi magitemo bende Madam Jennifer wacho kaachiel koda ka Bernard, un kaka jokene ratiro, relationship maru kod the CBO main Sulwe chalo nade kata en mane? Erokamano kuom penjo. Aparo ni sebedo katendra gi Sulwe to gi riwruok mamoko bende ma ok Sulwe, kendo gini wacho ni gimoro amora nyaka nywakne. To ang' ni yiena mondo akwan oganda mamoko kata migawo mamoko ma bende onywako kendo tiyo kamoro achiel e lwedo achiel gi Sulwe sama gitimo mane. Wan kod migawo ma iluongo ni Child Ambassador ma jo makre kamoro achiel kod Sulwe. Wan gi migawo ma iluongo ni Gender, gibende Gender Dialogue, gibende gimakre kamoro achiel kod Sulwe. To kod Dak Achana bende makre kamoro achiel gi Sulwe. To mago mana migepe matin. Wan kaka jochung' ne ratiro wamakre kod riwruoge gieki mondo mi wawuothe kamoro achiel kendo mondo mi bende wakonyre e golo dok e it anyuola kata it dhano kata jogo ma osebedo ka timo gigi. Kaka nende gisewacho kanyo endo ni golo dok seche moko onyalo tek nikech onyuoli e yudo ka gini nika. Kaka sani wawuoyo e wach mar mula. E mula kadwa golo history matin e wach mar mula. Dhano masani ng'ama onyuol kawuono koneno mula to paro ni kawuono e ka mula wuok e Kenya ka kata e Central Sakwa. E gimitimo ni bende en Central Sakwa, Bondo sub county to kod Game e gweng' ma iluongo ni Ramula. Nying osewuok ni Ramula ma en kama mula ne ae. Omiyo mula ni nochakre chon kane pok ne wayudo lokruok kata wayudo sirikandwa mar jarateng'. Kane pod itiyowa gi odiero mane wuok British. To bende kata ne pok ne gibiro ne gini osechakre. To kane gibiro ka gin kod lony mang'eny ma jok mane jorotenge mane nyalo tiyo kamula ne tiyo kaka jogo eko ma ikumo. Koro ne yonge lony mane nyalo bedo go kacha. Bende ne sama ikumi to initiyo kaka wachni to joka ne ni kode gigo madongo mane ginyalo tiyogo.
Koro jogwa mane tiyo kacha kande diere chande ne pod pesa bende onge, mula gi dhok moro gi dho joluo luongo ni pesa. Diere chande pod pesa ok tigo, kendo jogo eko mane tiyo gi chachande kane joluo kata jorotenge ne timo gimiluongo ni barter trade. Idwaro gweno titero gimoro mondo mi iwil gi gweno. Koro kata kane wachnegi ni mula to ne onge wigi. Omiyo koro gino nodhi kamano, mas chike moko mane jorochere oketo mondo ne gigeng' ne gwago kaka wanyalo yudo tiyo gi mula kande pod e kiling' pod gitiyo. Omiyo magi miyo watiyo gi riwruok kaka Sulwe mondo mi wakonyre kwa wacho ni to chike ka bende nyaka moko mbeki, moko loki mondo oganda bende ong'e nyaka chikego. Wasefwenyo bende ni jogo mang'eny makunyo mula ok ong'eyo chike, kata bedo ni gintie to ok ging'eyo chike ni to mage monego bed ni ritogi, to ere kaka kidhi kunyo mula to onego bed ni dhi. Koro ratirogi kapok ging'eyo makata mana kaka gidhi kucha, iyudo ka jogwa gini ne wang'iyo jogo matindo manegi makore ka chako kata jagweng' moro madwa dhi chako kunyo mula manegi kwe gi opao to gi saruru. Ere kaka gini onego bed ni oritre. Ng'at cha dhi kacha maonge kata gimorwako e wiye. Omiyo mago duto gik mwawacho kendo watemo mondo mi wariwre gi riwruok mamoko kwa nyiso ji ni kata kidwa dhi to mae kaka onego bed ni wuotho. Ok iwuotho awuotha nikech kiwuotho ka wi bende ni nono, kidi nyalo wuok kucha mago wi. To nitie gik mitiyogo kande ma iluongo ni mercury. Mercury ni bende iwacho ni ka ing'iye malong'o gi jolony ma ong'eyo, wacho ni en kod ndalo moro ma onyalo donjo kendo nyalo hinyi. To hiny moko mobro hinyigo en ni seche moko king'ama mama tinyalo kar nyuol ni nyalo budho, kata inyalo tamre mok inyuol, to kata kane Nyasaye pari ni ipek to ich cha bende nyalo wuok. Koro mayo magi gin puonj moko mwapuonje mondo mi joko ma kunyo mula ong'e, to wariwre gi kanyakla kata ogentni mamoko kaka grube ma bende oseng'eyo mondo mi ochak wacho wechegi. Erokamano ahinya Jaduong' Oringo. Bernard, king'iyo kanyendi kaka un jo CBO, as a CBO unyalo bedo ni un kod pek mamaru uwegi manyalo mono chopo dwaro maru, nikech awinjo kanyendi ka Madam Jennifer oseyango moko kuom gigo mag usetimo kaka CBO, but magi duto te pek nyalo bedo. To kang'e ni gin challenges mage maun kaka CBO mar Sulwe usebedo ka uyudo? Erokamano kuom penjo. Wach mapek en ni kidwa timo awareness e gima osebedo e kinde malach, to ji osetime kaka timeno, to mano e yo maging'eyo ni timego. To idwa nyisogi ni koro nitie yo moro minyalo timego mopogore kaka gisetime. Koro yudo ka nitiere pek, nikech wacho wach mula kaka Mr. Momo wacho, ok en gima nochakre kawuono. To gik mitiyogo gin gik ma osebedo, kiwacho kata mercury en gima osebedo banned. En banned ma obedo categorized kaka chemical ma dhano ok onego tigo. To mae en wach mapek ma kata king'iyo laws mantiere gi regulations mag mining, ibiro yudo ka kata Kenya wuon categorize gold kaka categorize mercury kaka chemical moko onego tigo. To kidhiye sites mag gold to mane mitiyogo oseti kode chien kacha, pod itiyo kode nyaka sani. Koro kidwa nyise ni nitiere
yo moro minyalo tim, to joma mine go biro nyisi ni hapana, yo moro miwacho no en yo ma expensive. To wan wadwaro returns matin gino dhi chamo ohala made wayudo. Koro ng'ato bo wacho, ji biro wacho ni hapana, mano ok watigo. Gini osetigo aming'a, to pok waneno gimoro malich motimre, waendelea gi ma. Koro winjo ka challenges mantiere, ji biro wanyisi ni kaka wadhini e kaka wasedhiga before. Koro odwaro constant engagement ma engage jogo eko mochung ne mining, to gi jogo eko bende matiyo mining no. Kiyudo ng'at ma responsible madwa konyo oganda mong'eyo ni gini ok en gima kare, mosebedo banned, koko nego ti kode, koro biro dwaro another method motiyo kode, kata koro oyudo profit matin, to en gima sustainable, ma onge adara moro mokelo ne ng'ama tiyo, to yudo mare matin, to ng'acha bende o protect. To ka jok matiyo gi bende imiyo awareness mong'eyo mo embrace ni gini nyalo hinyo wadier, gini nyalo dhi kodwa marach, nikech ng'eyo gigi gin gik ma biro badaye. En gima nyalo muo chieng' moro matimre ma wach ni koro relate gi wach gold. To wacho ni gini osetimre kae for 20 years, 30, 40, to pok waneno ga gima chal kama. Ang'o motimre sani? Nikech accumulation mag gigo e environment. Koro challenge maduong' en ni idwa timo sensitization. Sensitization ni en gima odwaro pesa. Nikech kidwa organize kaka Mikael Jennifer wacho, kidwa organize those theater mondi iwuoth from one mining center to another, ibiro yudo ka you need resources. To resources gi nyaka network gi jok moko. Jogi nyaka be ni wacho gimiwacho mondo ubed together. Koro challenge mar networking no, challenge mar resources, gi challenge mar ibiro yudo attitude mar oganda. Oganda nyalo nyisi ni oyo un gimwachamo ok udwa. Ubiro to udwa kethonwa gima ber mane wasechako mosekonyo waga nyaka dene ni. To ibiro nyisoge ni gini nyalo konyo zaidi. Koro kakidwa package information nino mondo imege, onyalo backfire kata onyalo penetrate. Koro mano is a big challenge the CBO. Nikech nyaki yud kaki balance ka nitiere future mar oganda, ka nitiere current position ma livelihood mar oganda, bas kai nitiere environment. Idwa balance business, idwa balance gi environment. Koro mondo yud future maber, magi gik nyaka balance. To king'iyo a system ma wan go e mining, iro ka environment issues you neglect completely. Koro ji ng'iyo the business aspect, so you maximize on profit at the expense mar environment, mar mabiro mi future. Koro with the time ibiro yudo ka future mar jok modak e mining sites biro bedo mok ber. Kama nanya Madam Jennifer, king'iyo kanyo ndi andong gindi koro wang'e specific challenges mabede samoro the miners themselves nyalo bedo ne kade, and wang'eyo mana moko mabe awinjo ka isechako tumo kanyo ndi sex for gold, gik machalo kamago endi. Un kaka the CBO usetimo puonjruok malach ahinya mago mag
neno ni gik ma kamago endi ok obedo. Actions mag bende ukawoga kopogore kod timo puonj mondo mi ng'ato ong'e ratiro mare. Action mar bende ukawoga mar neno ni jok ma samoro otimo ne jowetegi gik aila giendi gin bende okawnegi chik. Erokamano. Yes. Kadok chien matin ne challenges mani penjo Mr. Bernard. Okay. Wacho ni some of the challenges ma bende wa face ka wan kanyo biro yudo ni jogwa matiyo e kar kunyo molago iwinjo ni ka ibiro gi gimopogre gi gimitimoga kanyo pile pile to gini the same mana kaka wacho gibiro neno ni in ok gidwar ni giber. After all ngimano bende en mara. An ema dwaro in ing'eni wacho kamano nikech iwinjo maber. Nyaka jo activists nyaka jok matimo ang'ono en ing'eni sama idhi wachone kamano in kari ber. An midwaro ni mondo karo oketha be kech kaya to kibe miya. Koro position kata mana tamruok mar winjo gimiwacho mana achiel kuomgi. Mar ariyo iwinjo ka nitiere jotendwa mag gweng' kata yedhewa moritowa e gweng'. Jokuny molagi kosebiro to kuongo donjo kuomgi. Ka gisedonjo kuomgi to kata dibed mana ni nitiere ywagruok moro kata rach moro mineno ka kiringo idhi irgi to ing'eni jokaka osenenogi maber. Koro gik miwachogo ineno ka ok mi thuolo kata ok mi platform bedo kine gimoro kata matimre malong'o. Meaning ni osemiye kata osechiemo kata oseng'eyo kaka gitieko gi jokaka. Koro wachni welfare mari kata mano mar gik miwachogo mago un jok ma ok dwa maendeleo gik madhi mbele e gweng'. Mar adek awacho ni chike ma sirikal oketo mag rito kuondewa alwora marwa kata mana kuonde mikunye molagi onego bed ni chike ma giketo onego bed ni luwogi kaka owinjore. To koluwgi kata koketgi motegno ni jok matiyo alwora kuonde ma ikunye molagi. Aparo ni magi bende nyalo konyowa mondo kik jok matiyo ne ratiro kata jok mang'iyo ber mar alwora oyud pek mondo gikonygo jodak kata mana society manitiere kuondego. Koro kawadok e magwa ma ne wacho mag actions monego bed ni ikawo. Ng'enyne ibiro yudo ni kawadhi nitiere nyithindo kata mana wakeni matiyo e kuonde mag kunyo molago. Iyudo ka diera margi kata ratichgi okethi to ka ywak nitie giseng'eyo ni nitiere kaka gik moko ka ok odhi maber to onego bed ni igolo duol mondo winj ni gima kama timre kik ipand. To kisepando tinyisi kuonde monego bed ni giringo gidhiye kata kaka onego bed ni gichopo wach ni ochopni e it ng'ama owinjore. Kosewinj gi nitiere kaka watiyo gi child ambassador to kod jok ma deal gi issues to do with wakenigi ikawo negi atua. Nyithindo ma wayode katiyo kuonde mag kunyo molago monego bed ni dhi e skul gin vulnerable. To ng'ato samoro biro wacho ni nodhi kanyo nikech odwaro school fee kata odwaro kaka mondo konye. Nitiere olak kata mana gima onego bed ni facilities monego bed ni odhi go e skul. Ikawo atua ma iduoke kata nitiere moko mitero e homes kuonde ma nyithindo moko ringa to gibedo rehabilitated to iduoko gi back e skul. Ma ratichgi okethi mobedo violated. Moko bende itero ma odhi nyaka court. Ibiro yudo ni jokuny mul achielgo odil gi mama odichgo. Nyathi ma nyako mane bedo ni nyathi mama ni bende ibiro yudo ka nindo okaw ng'at achiel ni otiyo gi mama to otiyo gi nyathine. Koro ibiro yudo ni mae kelo tungni kata kelo tudruok. Magi gikoter bagikawo bagitero nyaka doho tibiro yudo ni jogi ema nyisogi wan kaka ibiro yudo ni wan kaka sulwe onyisgi yo monego bed ni giluwo ma kata ka ng'ato dhi e doho
tinyise ma jogi mako lwetgi ba tergi nyaka e doho ba nyisgi kaka onego bed mondo ng'ato ong'e ratiro mare. To ng'at mobedo violated kata ng'at mobedo offended bende iyudo kaka imiyo ratiche iwinjo kaluwore gi chik. To kopogre gi mano, megi bende inyiso pile pile wacho ni nitiere e society ka kata mana e alwora mar kuonde mag wadakegi dwaro bende koro opogre. Ji bende gonyo ok dwar tich matek, koro inyisogi ni mondo ibed dhano nyaka ibed dhano man gi dignity. Koro dignity mari chak ilus ting'eni koro koro kendo kiny dhano monego bedi. Ka in mama kata ka in nyathi manyako, kaka onego bed ni ritori e yo makare ma ok onego bed ni ketho chik mar kaka nyathi manyako onego bedi. Nyaka iritri, irit nyaka chieng'i ma kata kiyudo kari mar dak ting'eyo kaka onego bed ni iritri kata kaka idak e odi gi jogi gi kwe. To moloyo ahinya en lweny ma nyaka koro wakedogo to ken kedo mayot. Nikech dhano kata ng'ato ka ng'ato en gi dwache, to dwache no en ofil ni en monego bed ni ong'eye, ma kata policies kata mana gima itemo wacho ne oneno mana ni in iparo ni maber, lakini ineno gima nitie mbele. En oneno mana masani an kech kaya koro adhi timo anything, adhi timo gimoro amora mondo adwar ni iya oyieng'. To gima yieng' mantie ino biro timo ni bang'e kata bang'e kiseyieng' sani ok ipar ni kiny to idwaro bet ngima machal nade. To bende kowacho kuonde ma ikunye mulago ibiro winjo ni jomoko yie owito nyaka kuondegi gidhi e mieche to gikawo lope mag ji. Kanya wadhi bire bati skuti semule kanya wadhi biro kanya ni kwaduga tilendi wan mar ariyo. Jaduong' Ng'amomo, king'iyo kanya yawo jokip tumo ni nitiere chike moko mabende jasomo nokelo pacho kaendi machal ka gima pod hinya sekta mar kunyo mula kendo miyo jowa ok nyal bedo koda yot ahinya. Akine gin chike magi mabende nyalo wacho ne oketi, to un kaka jokenya ratiro usekedo machal nade mondo ne chike go endi ok omedo dhi nyime kod hinyo jokuny mula. Erokamano ahinya. Paro ni kapod adwaro medo mondo mi achopie mano, awinjo ka Mikai wuoyo kendo wacho ni gima sulwe timo ok otim mana ni gini osechopo, gini okayo koro wan kode koro ma watimo. Bende gitimo mondo mi ikruok ere kaka waikre mondo mi gini kik chopi. Koro gin okenge mopogre, ok en mana okang' ni rito ni mondo wane ka gicha timre eka wakony. Watemo ni wakony bende kapok otimre. Omiyo nitie kama giwacho ni gipuonjre nyaka gi wakeini to gi nyithindo manyiri mondo mi kik gima kama timre. Koro en okang' ma jok mapok notimre necha onego bed ni bedo gi ng'eyo, jok ma osetimre negi be onego bed ni bedo gi ng'eyo. Kabiro e yor chike, ndalo machon kaka wacho ni kane jo British ne tiyo kendo ne pod girulo Kenya, ne nitie nyaka kuonde mane ok onego bed ni nyono. In kaka jarateng' nitie kama ok onego bed ni wuothi gikie. Magi noketi ma en chik mane giketo ma wan ok wanyal chopo kuonde moko kata jarateng' nok chop kuonde moko. Omiyo chikego moko pod tiyo nyaka sani, to tiyo e yo mamuol. Omiyo bende anyalo hero mondo awachi ni British kata jo rochere ne oa mane waparo ni wagia gi chikegi, to nitie jorochere moko ma pod odong' ma gin wan wawegi, jorochere ma rotenge ma bende oketo ma ka gimoro timre e bathi to ok yieni ni mondo iwuo. Idwa wachni ni to in to macha to bathi ang'o, gima timre ka ng'ato to bathi ang'o. Koro mano ochalo gima en chik. Mining Act 2016 owuoyo mang'eny e weche gieki, to pod ok obed, ji pod ok dwa implemente maber. Onge ng'ama dwa implemente maber. To king'iyo act ni endi, kaendi wang'iyo
jo ohala ni endi mar kunyo mula matindo to gi jo kunyo mula moko. Nitie jogo eko matindo ma iluongo gi kimombo ni gin jo small scale. To nitie gi jogo eko ma jogwa ma jo locals kande ma en ochiew gi rapuche to gi opape to gi ndo odhi mondo ogwedgo kamoro kacha kata odonjgo ei bur mondo okunygo gimoro matin. Gibende gintie. Jogi eki chike gidwa chalo gima dwa pogre. To chik midwa ket mang'eny odwa chakre kunyo mula ka, chik moket mang'eny odwa chakre jo small scale miners. Emibo yudo kibo wache ni nitie oboke monego bed ni miyi. Oboke mimiyi ni onego bed ni chule pesa moro. E ndalo machien kacha nyocha en siling 200,000. 200,000 mar Kenya. E sani nyose chake osude ma e gwenge moko e counties moko kaka Migori, Narok, Vihiga, Kakamega nyose be nyaka 500. Paro ni nyaka Siaya bende koro osechopo kanyo. E 500 ni endi ng'at mane kunyo gi opao gi jembe chande ok nyal chope, ok nyal yude. Omiyo koro imiyo ng'ano endo moseyudo mwandu matin thuolo mondo miene moyud gicha. To sama oseyude no endo odhi oyudo barua no endo to iyudo ka odhi e county moro to kawo kata ward achiel e county no. Ka ok owuoyo kata gi jopiny kia ni ng'ato osekawo ka. In idak e lowo ni lopi, awinjo kiwacho ni kanyi bobire to chik ni bende nitie. Idak e lowo ni en lopi to kara lopni endi nosebedo marked ni gold nitie e bwoye ka. Koro ng'ato wakucha ma in iwuon lopni kidhi chako kunyo bur kacha ni dwaro gold to ng'at cha chungi. Ng'at moro manigi barua manoseyudo barua chungi ni in ka ok dang' itiye kakara. Koro magi gik manika. Koro en chik ma wan wagali wane e gweng'wa, wane dalawa to kara nitie chike moko ma overpower nyaka chike monego ritwagi. Koro mago gin gik ma wanene momiyo na wacho ni moko nitie mane wagali wariembo jorochere to kara jorochere moko pod odong' e iwa ka. Wan wawegi wabe wa jorochere. Koro mano omiyo gini tek ka. To mano bende miyo wawacho kamoro ne nitie penjo mane ipenjo Mr. Guya ka ipenjo godo kata kuom fuong'ruok moko kata challenges manitie. Aparo na achiel kuom fuong'ruok manitie matin manyalo miyo sulwe yud fuok kata yudo fuok matin en ni jo kunyo mula matindo gi moko ma jogweng' ginowegi kacha ni githagre kithagruok gi. To jogo eko ma jokuny mula mosechopo e kiwango manyalo yudo go barua cha gin koro kendo serikal osechako ng'eyo gi ni gintie ma gin giyagi barupe gi kucha. Koro jok mowegi eki yot mondo gin bende koro chak wuoyo kodgi ni neno kaka weu joka to nitie, joka goyo nyaka kami kunye matin kane. Koro mae e achiel kuom gima sulwe to oganda mamoko bende timo. Mondo me uyudie riwruok. Koro jogi obed gi riwruok nikech achiel moja ni nguvu kaka nawachi. Koro jogi koriwore mage yudo cooperative eka koro dang' giyud kaka gibende gikedo gi yawo moko mane oseyudo barupe chon ka. To kapod odhi ng'at achiel tok chopi. Erokamano. Yena uboda mako wadaga muthulo kaendi mano madundo kwadu kaendi to dugo ko bath mbaka niendi kama bende tie moko kuom gigo mabe wadugo rango kanyendi. Koro moko jonke kidhi mabor ahinya wadugo tok thuolo machuok. Get ready to elevate your business and aid in the commercials when you advertise with No, nadie de área. Interest. Ya, nothing yang kaka kanyo indi chala sabe iloka udi mang'eny bi mukore.
Wani mo kwenye mola gidi udi mang'eny dhi mukore nikech iyudo ka Yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Jona tiel ni mano mar ariyo chenro go endi ma kunyo mula kelo midhiero malich ahinya kit oganda to moloyo ahinya ne jokuny mula mowuok e alwora endi mar Masia kod pacho ka endi mangima. Mano momiyo wan ka endi koda ka Oringa Muomo kaachiel koda ka Jennifer Pio to gi Bernard Guya duto bende waluso godo ka gimiyo wathoth ahinya weche endi ma kunyo mula ka omakore koda ka riwruok mano mar Sulu CBO. Machiegni nyure tiel ni mano mar ariyo. Awinjo ka endi ka jaduong' Muomo oyango ka endi weche endi mago mag chike moko kendo bende wachoni Mining Act ma 2019 was it so 2016 yes mabende ne okel kanyendi nitie kaka onego bed ni gikelo ber ahinya ne jokuny mula en maendi samoro pok obedo and jidunguya inyalo nyiswa ne kanyendi tudruok mar CBO gi the county government mano Siaya yor neno ni jokuny mula giendi obedo yo mano makare kata mana sites mabende kwenye mula giendi obedo protected nikech ing'eni one ibiro ka gina open mabende samoro ng'ato nyalo nyumore and oweyo ka kuonde go endi bedo ma rach ahinya. So tudruok mar CBO that is Sulwe to gi government the county government of Siaya osebedo machal nade? Erokamano ahinya kuom penjo. So nikech CBO ni e Siaya County to wan e gweng' to county government ma Siaya emoritowa. Nitiere county government department mar mining ma ochung' ne sites duto te mag mining mantiere county ma Siaya. To ging'iyo gik mopogore opogore but gima duong' ma ging'iyo ni gik matimre mag mining itimogi e yo makare koso nitiere ng'ukruok moko. To king'iyo matut kanyo nitiere big challenge. En challenge ni kaka ne Mr. Oringo wacho ni jok matindo tindo kwan kono nyuolwa minewa ne timo mining matindo mag karaya gi midhi adhiya gi karachi gi jembe to mago pod nitiere nyaka sani. Koro ei chenro ma koro biro sani ma koro
mining osud malo nikech technology mantiere mi nyalo koro extract more kowuok kuonde matindo tindo mar mercury ni kawo mana matin. Iwacho ni mercury ni inyalo yudo kata 10 kata 20% kidhi maber ahinya. To nitiere koro technology mobiro makawo more nyalo extract nyaka 40% kuonde mane ng'ato osekawe ginene mercury osetigo cha. Koro miyo technology mosebeteni koro county government ng'iyo gini kaka a source of revenue. Koro gibiro emomiyo iwicho ka jaduong' Momo wacho ni iyudo ka gi increase nikech ging'e ni koro kanyo is like mano en cash cow margi gi tap into. Koro gi neglect jok matindo tindo ka nikech koro gi elevate malo, koro jok matindo tindo ka gi neglect. To rules nitiere ma ging'iyo rules gi ok nitiere wanyalo wacho ni nitiere implementation approach is very weak. Rules nitiere kendo kidhiye act no spell out how mining is done. Ere ng'ama mine, what are the requirements mag mining, what is the role of ng'at mobiro mining e community mo mine ni. Oket maber, lakini koro kidhiye ground tibiro yudo ka nitiere ng'ukruok mang'eny kabisa ma rules implementation mag guidelines go ibiro yudo ka ok ng'igi at all. Ibiro mana winjo kiwachogi ka accident otimre e mining site. Ibiro yudo ka to kinde moko gi ibiro mana yudo ka ging'i side to gik moko ber timre e iye ka. Emomiyo CBO wabedo go mondo wamiji awareness ni my right ka accident otimre e bur, ere kaka in ng'ama kunyono, ere ng'ama dwa teri hospital. Kidhi e hospital bill ni ng'ama dwa chulo ni. Nikech nitiere ng'ama tiyo ng'ama ochung'ne burno ochung'ne site no. Ere kaka ng'ano, ere kaka idwa konyri. Bende in gi protective equipment, in gi helmet, bende in gi earbuds, bende in gi mask, bende in gi apron, bende in gi gum, bende in gi gik midwaro. Koro king'iyo kidhi kanyo ibiro yudo ka gigo onge at all. To jogi biro kanyo ka in a good day gibiro bira to inspect, to inspect in quote. Biro inspect in quote. To bas ka accident otimre tibiro winjo ka koro weche ng'eny kata bed mana regulatory authorities to wach kata jo NEMA jok mo nego ng'i wach mar environment gibiro wacho ni onge allocation manyiso ni gibiro evaluate gino. Biro yudo ka jok matimo gold gi ma Mr. Momo wacho ni imiyo license gi. Inya yudo kata ka omiye license moko dichiel to mano license forever. Mane kore gimoran go makata kidhi ng'iye, do they even have those documentation? Bende gi renew gini every year. To kata kibiri kao site mar mine, kidwa timo mining, idwa time nyaka karamo. Bende iwinjri gi community. Giwacho ni public participation, which is a requirement, mantiere kidwa chako site mar gine e gweng'. Mondo iwinjri gi jo gweng'no. The act wache maber kabisa. To koro kidhi e ground tibiro yudo ka onge ng'ama luwo gigo. This thing gitimo for formality. Mana kaka Mika Jennifer ne wacho, ubiro to se scan environment no. Oseng'iyo ni ka ji are poor kabisa. Maka nyalo miyo gi 500 kata 1000 gidi wera maonge gima gidhi wacho. Koro ma en gik ma timre ma jo county ok gin gik matimre ma ji kia. Gin gik matimre ma ji ong'eyo. Kendo ji ong'eyo maber kabisa. To koro ng'ama dwa implement that
guidelines go onge nikech mano ibiro chalo ng'ama oyaro mach gi lwete. Nyaka wang'i. Ngero kamano. Kendo mali biro yudo ka idonjruok kodi matut kabisa. But beautiful, wang'e kanyo indi. Lori kwanyo mach gi lwete. Wang'e kanyo indi exploitation mabende waneno ga kowuok kuom maybe akena luongi ni foreigners, maybe nyalo bedo foreigners, yes, kata nyalo bedo jok moko ma samoro neno ni gin weg site moro, kata gin jodongo ma gikawo jomoko mondo tine gi tijno endi mar kunyo mula. And iyudo ka these workers or miners gibedo exploited and e yo marach ahinya. Mana kaka nawacho ni asedhi e gwenge endi mopogore opogore wabuso gini kuonde gwendi. Naneno kaka samoro dhano chalo kanyo. Ng'ato tiyo matek but he gets nothing. Nikech ang'o? Jok ma gitiyo negi okawo mwandu gi te. Un kaka CBO, ang'o mbaka mane mabende usegoyo mar neno these people matiye e sites ma kunyo mula ok obedo exploited gi jok ma oko kaendi kata jodongo kande mondo gibe gini endi okony. Nikech I want to believe ni gicha okonygi, nikech ng'ato nyalo tiyo ne pesa matin to ng'acha omiyo pesa mang'eny to dhi kanyo pile. Erokamano. To sami wacho ne ni eno okoyud maber ne to realize ting'eno mor notiyo. Yes. Koro challenges kata mana gima wasetimo ewi mano en ni podi watimo mana sensitization. Nikech Silwe is all about peeling golo dok e itgi. Yes. Yeni king'eyo sama ng'ato osebedo gi ng'eyo, obiro bedo ni onyalo timo evaluation maber kata marach. Nikech jogi hinyre to ok ginyal wacho. Nikech ong'eyo ni kiwacho mana kaka iwacho ni isoko chingi e mach koro wang'i. Biro wacho ni in manyocha dhogi bor kae wariembi. Koro security margi bende giluoro. Nikech ka nawacho nan ma mobilize ji kata an madhi against ibiro riembe tich kama koro biro dak ionge. En ni sama wacho ni iluongo ni dignity, human dignity. Yes. Sama idwa wacho gimoro maber, be ready for anything. Ikri ni gimoro amora mabiro timore. Tema nyise ni ka ionge gi background kata ionge gi base kama idhi chung'ie to luoro dhi maki. Koro mama wacho ni Silwe no kanobiro to obiro ni mondo omi jogi jingo mar wuok oko mondo giwach gima ber kata mana gima rach ma ng'ato neno. Ibet thuolo mar wacho. Nikech sami wacho tiwacho kiluoro ni cover at least in gi ground kama ichung'ie. To mano emomiyo ni wawuok wa silver platter negi. Ginyalo yudo kama kata giyudo mijing'o, giyudo backup kowuok kuomwa. An kawacho kama to an kutera kata kano dhi kama ubiro teno nadi wabiro chung' kodi. Ni winjo. So you prosecute? Onyalo inyise ways kako onyalo luwo mondo dhi through the ways of prosecution kodwaro. Kodwaro iluongo jok machung' kode kata mana legal Silwe are in a position to help you. Give me ng'at machung' kodi. Okay. Yes. Koro. Another thing, the main basic, kata the main background, kata gimomiyo inde Silwe ko wacho ni en peeling the mask. Meaning kisegolo doke ite ng'ato boneno adier to biro bedo gi jingo mar chung' e ratiche ka ng'ato dwaro violate right mare. To sama bende idwa chako wacho gimoro maber, king'e ni conscious mari wacho ni gimi wacho idhi wacho gimoro ma right, regardless to gima ng'ato dhi wacho, ibiro bedo gi mijing'o mar wuok mondo iwache to in ready mar chung' kao okang' moro amora gimoro amora madhi yudi. Koro nyaka iwuog oko mondo iwache. Kik waum taya, omok taya to liel to wakete e bwo kitanda. Koro ok odhi nere. To samani giseneno lerni kata wan mana ji ariyo kata mana ji adek, tibiro neno ka jomodong' gi biro neno, nikech ng'ato biro neno ka en omondoga kachacha
ng'ani en miserable, ng'ani samoro ok nyal kata sustain, ok nyal miyo joode chiemo, ng'ani ok nyal rito ode maber. Ngimani bende kata mani dak mari neno ka gik moko kethre nikech kaka bende gin gi influence mang'eny. Ibiro wachni ni idwa ketri ni pod ibet e odi kanyo ni en dhako ni rito odi. We are outside here, isn't it? Ibiro imi kama nindo gin nikech samoro joma oyudo giyudo matin, to ok ginyal neno tiende mar mondo giriti nikech iwachonwa ni pesa mar mondo anen kaka iyude kaka ichame ing'e ni pod kinyud moro. Usekawe uchame dhogu te udonjo go iraha makanyo niwacho ni nyithindo go dong kanyo. Samoro in midong gi nyithindo kendi. Nyithindo be dhi chapni makata kaka koro gibed malong'o onge. Donge nyithindo bende biro wuok. Family chow rapture. Ka in maidhi to jaodi udong chien. Dong ng'eyo ni nitiere commotion idhi to kiduogo tiego kata mana 3 days outside pok kiduogo. Isn't it? Nyithindo dong, jaodi bende dong. Donge family ni dhi tona dhi ech. Ok wadhi bedo gi solid family. To family ka wabetie mana kaka wacho ni wakeni wanemo warito family gi nyithindo. Nyithindo manyiri wan future mar the family. Gini kosekethre ting'eni koro ketho ngima mar familia. To sami wacho ni chik ok otigo maber. Thoe bende koro neno mang'eny. Kech buche gi dino jogwa matie iye kuondegi. Kosedin to ne nitiere kes moro manotimre awinjo ni in the recent past. Ng'ato lowo dino. Podhi bobedo excavated bogole. Meding'e ni mondo ng'ani ogole kae site ka jok mabiro yudo ka en koro osegole kanyo kata ma askari chiefs be ni kanyo. Ting'eni kibiro mondo kawo report maber ni tang'o mano ting'eni jogi refused ni ng'ani olok nodiyo. Indiko contrary report. Isn't it? Ng'ani en owuok kucha to ten kuwuok to se suffocate. The same samani tere facility kamidhi ginene. Donge doctor mane do biro mondo upend the signature ni mai gimotemre. Donge bende nene kando. Koro ng'ani ok nielo odiye kata ok noso nikech onge chik morito gini to bende chik go giluoro nikech jok morito chikego giseketo e chenge kama. Idwa wacho ang'o midwaro mondo iling. Nikech ging'eyo ni ok giti gi chike moketi e yo makare. Koro pile gitiyo gi tok kot gidhi back door gidonjo gi tok ji. To gidwaro ni jogi wakawo kech waketo mbele. Emomiyo koro chike kata mana ethics magwa mag human ethics kata mana dakwa ok nyal dhi maber. Kech kisewacho ni an kasechamo to koro miya gimoro mondo andik ni andika gini ma ok owinjore mondo wakal go piyo piyo. Koro nyaka waduog wabed dhano mondo wadag e yo mowinjore. Aparo ni aduoko mano. Podi isewacho moro cho wabiro duoge bang'. Kama bende wantiere. Poda we. Okay. Agna mithuolo mondo explain kata wacha na wach mondo wiye. Wabia ne kapo koro land exploitation jaduong' Oringo. Un kaka jokene ratero. Kichaketho lo yes. Kendo ketho lo kabisa. And okang'e ni be ugo mbaka mar neno ni jok ma utegi iyude kuonde ma ikunye mulagi. They are moved to safer places. And again, compensation bende follow up moro nitiere kaka jokene ratero ma usetimo ma uneno ni these people are compensated mondo be kata ka gi move to safer places to giywak ni sirikal oywangowa to mondo bende gikonyo. Erokamano. Apane abiro wuoyo exploitation gieki mabut te manywanda. Okay. Nikech awinjo kamoro ni penjo mekaine mar workers exploitation. Tadwa teno gi kata kaduoko tabiro teno gi moko ma wasewacho. Mokwongo chunya an thagrega kendo sebedo kawacho ni kwawuoyo e wi jakuny mula. Yudo jakuny mula ne di definition achiel osebedo ka thaga na wuon. Nikech kunyo mula ne kae ne awuoyo kawacho ni nitie jakuny mula ma
Mr. Benade wacho ni nitie jakony mula ma kaka ne watimo ga chon kata megewa ne timo ma oting'o mana karaya moro gi kwer go pawo to dhi obende en jakuny mula to duogo godhiambo oseyudo mare matin. Mago pod nitie, pod gi exist. To nitie jokuny mula ma sani koro tindo biro ma waluongo ni small scale gik ma gin koro gibiro kendo gi rieko mopogre ma gicha inyalo muoche kata piny kacha gi mruto moro to ginyalo bende yudo thuolo ma koro giketo go jok moko matiyo negi. Ing'eni ane jakuny mula bende taketo ji 20 tiyo na e buo bur kucha chande. Koro an iluonga ni ng'a? Ng'at moketo joka ka. To joka maketo kacha ka to gin ang'o? Kata giti luongo gi ni ng'a? Jogi te king luwo to gidwa luongre ni gin jokuny mula. Koro jokuny mula gi waparo to koro gin ng'a? To ng'ato mayudo moketo joge kamane, an aketo joge kamae ji 20 kata 30 to adhi aketo gi game ramula. For instance, an wuod bondo. Adhi arwako gi kacha gitiyo. To jok maketo kage ng'eny gi gin joramula kanyo. Matiende ni aketo gi nyaka e lopgi. An abiro aketo gi e lopgi nikech naseyudo barua moro mondo mi aketgi go kanyo. Koro wa exploit gi e tich ma onego bed ni gitiyo ni e lopgi bende akawo, bende amayo gi, atiye. To kidhi ng'iyo act tiwacho ni nitie some meters deep from the ground level kadhi piny. Kipenjo sirikal to wacho ni kanyo koro ok kari. E chike gi magiketo kanyo koro ok kar ng'ato manyo kar sirikal. Koro kamora mora ai koro sekete ma kamora mora moyude mineral. Ene mineral koyude to kata ne in kanyo endo ni in mane lopi misedake nyaka ne nyuoli tiwacho ni koro kanyo kar sirikal. Koro mago gin challenges. To ng'atni mabedo exploited ni endie ka osani yudo ni kae en kara. Ta wuoyo kawacho ni nitie jakuny mula ma eno nyalo ga kunyo matin cha. Watemo wacho ni koro weri gi mondo mi ng'ato kawi ni tiyone. Dwar tiji wuon. Pod en mana kunyo mula no ing'e kunye. Ang'o ma moni kunye wuon e dala uka, e lopu ka, kata e lop ma e gweng'u ni. Ang'o momiyo in idhi mondo ng'ato ondiki nikech ma ondiki gieki gin ni boyudo kondik gi kata padei. Otiyo timiye pesane. Imiye pesane godhiambo kata bang' juma timiyo gi pesa gi to dhi. To moro cha to ndikre kende kata giriwre group moro to gibende giyawo bugo gi. Koro giloso. Koro wawacho ni kara mondo nini we uru kama ng'ani keto wuoni. Keturu ngufu gi kamoro achiel mondo utigo. Kamoro achiel. Koro moko chako neno rieko no to moko to pod neno ni kamoro adhi kacha chande adhi akunyo mula kacha te juma achiel ae nono. Ok ong'ere gima dhi yudo to kae to ng'ani ose promise ni dhi miya siling 800 e odiochieng'. To komoro cha to samoro ae nono ndalo 3 ndalo 4. Koro moro pod neno ni koni en better option. But ng'ato bende moro bende nitie kata ilo ni an ing'e ni tindo ndika tinda tiyo. An atiyo an ondika. To ng'at moro makunye yo moro chande to wacho ni an ting'e ni an jathagruok an athagra an ok ondika an jok mondiki gin ng'ane gini. Koro mano bende pod miyo jogi gin kati wuoyo ne gin ng'ane tiyo gi muchi e yo mok ber to en neno ni ai an ang'a mondiki. To moro to neno ni ato ok ondika. Koro mano bende pod nitie. Kwa wuoyo exploitation mar land en osekete bende asege kacha chande mosekete ma owuok ka jo sirikal to wuok ka jo mula bende giwegi. Kosemi kamoro to wacho ni mano kara. Nitie kes moro ma timre kamoro e yor mula nogono ma jaduong' nigi nyithindo 4 to jaduong' neno ni mondo omi jok makunyo mula gieki ma jogweng' thuolo mondo kuny. Nyithindo 2 to neno ni omi nikech ne gisega miyo joka kande manong'iepo mane giselis kanyo kuom higni 5. Koro jok osetiyo higni 5 koro contract orumo. Koro jaduong' cha neno ni an jogi koro dhiyo nikech pesa ma gimiya cha gimiya go dichiel to kane kako konyo. Koro afadhali wadwar jok ma kunyo tiyo ka to wapogo kodgi. Koro nyithindo 2 yie ni mondo gidok kor jaduong'.
nyithindo ariyo bende wacho ni wan wadok kor jok mabiro mamiyo wa dichiel cha maduong' cha ber, komiwa pesa cha duong' dichiel to ber. Koro ywaruok ni ka. Koro magi gin gik ma land exploitation nitie ka. To mar ariyo, nitie kaka gweng' mar Ramula. Osetem mondo mi ogol jogo eko moyud ni mula ni kargi mondo ter kama chielo. To gibende gineno ni ere kaka iterowa kama chielo to wan ga ka. Ang'o ma mon waweyonwa mana girwa ni watigo mana ka to lose kaka itiyo ka. Joka dwa ni mondo golgi. To kogolwa to kae mwa bende wachiemega. How can you value mula mane ka momiyo ugolowa ni mondo wang'e koro wawuoye ewi mulano. Koro mago gin gik ma seche moko iniwacho ni mondo goli nikech osene gimoro. Tang'o ma moni mondo mi uvalue gicha chande yud ni gini en 800. Koro ka en 800 radhi miya 70. Koro iwuok king'eyo. Ing'eni ni wacho ni mana ni koro igoli. So makate wacho gol mondo teri a better place ni, it is not a good solution. En nyaka ung'eni tigola to kamitera cha to chal nade, tang'o momi igola ka, to gimimi igola cha gicha ne en gima rom nade. Ok gola ni ani gola ni mondo adhi. To samo gola ni bende nitie kaka pod adwa yute gima nomiyo gola cha, koso an koro kose gola to wuok oko miyo jo Ramula ne pod odagi. Kidhi Kakamega bende the same notimre. Koro magi pod en gima pok government oiko gini maber. To ae sama itimo ma bende idwa time kachalo athuwe moro. En athuwe moro nikech an nasemiya barua manase landmark ka endi mang'e ni kae madhi tiye. Koro abiro. Koro ok en an kata sirikal ema wuoyo gi jopiny. En japesa ema koro dwa wuoyo gi jopiny. To wuoyo go kano sega chako tich. Kose hinyou, kore kodwa wuoyo nikech koro utamu. Koro ma miyo ka en gima ne timo to nego bed ni time chon kapok otimo, kapok uchako tich. Okay. Yerokana medo jefa kadhi dugo iri kanyi ni batina mondo mi jaduong' Gweya minus giendi. Do they have their circus organization mabende nyalo kende gin giwegi mopogore kod un kaka sulwe ukedo, and be kata bu nyalo puojo gi mondo gin bende gibede gi their own circle makata koponi wan jopuonj mula ma uketwa jokunyo, and I mean jokunyo makoro kunyo matimo gini directly, leave alone japesa ma en bo wachore noluongo ne japuonj mula bato ko japuonj mula. So mamiyo wan bende kaka jopuonj mula wanyalo wacho ni number one, sako wanindi yango ni seche mwakunyo mula to waloso pesa maromo kata mana 10,000 a day, onego wakabini wakaw these percentages. Erokamano, wachuoye matin kama jaduong' Momo wacho mar partnership ni. Okay. Ing'eyo tabu mantiere maduong' sani en tabu ma abro wacho ni government mokele to kele kama mula en gima ber kendo ber kabisa, kendo nyalo goli e dhier maketie e kiwango moro maduong' kabisa. To king'iyo kaka itime sani, iyudo ka ng'ama dwa biro extract gold e land moseyud ni gold nitiere, en ubiro ka distractor. En ng'ama biro en ng'ama biro ketho. To mae momiyo iyudo ka nitiere resistance maduong' kuom japiny. Okay. Nikech kibiro kaka partner, ibiro nikech mano gima onego bedi. Ibiro kaka partner, i-engage wa ka iyudo gimoro buta, to okibiro i-engage inyisa ni maa e kaka en, maa wayudo gimoro, wayudo mineral ka ma precious, koro kamae kaka wadwa dhi, unen yango, kamae kaka wadwa time, and so much. To exploitation mono wacho cha en so much. Koro an iyudo ka en
60 billion. Kati yudo ni ki extract no tiyudo 60 billion. Tiyudo ka familias ka nitiere ma struggle mang'eny ma kata gin 10 tidwa move gi itero gi kumoro. E 60 billion ni en ang'o midwa miyogi. Samoro ki declare ng'eny ne ok declare. Koro ing'e ni ng'ama ong'eyo ng'ama wiye chwado ng'ama wiye chwado biro wacho ni nyaka bentie gimoro kama giyudo maber momedwa golwa ka koro wadili kama tin waneni to wadwa yudi ame koro watemuru kik wa push back batin mondo waneni wadwa yudi ame koro ting'eni kibiro declare ni mae gima nikech ok inyal gore gi sirikal ok inyal gore gi sirikal owacho ni mae gima nitiere to mae wadwa miyo kama percentage ni wadwa miyo percentage ni koro percentage kan ng'eyo ni percentage no to ber adier ok gi exploit wa gi en ka gi elevate wa e level moro koro ibiro yudo kamano kelo gik moko dhi ma smooth mantiere engagement public participation in quote nitiere true engagement mar jok mantiere kanyo ma with a lot of openness, transparency, genuine kage timo gigo. Koro ma en lweny. Ma en lweny mantiere. To ma yamo biro neno ka ji biro bedo tear gas most of the time. Ok ni koro ni gin jok maricho. En maniti onge openness. Gik moko gin ok gin open. To kiwa nikech kama gino wuoke siptal ibiro yudo ka obedo improved. Skunde mantiere classes omedi kata classes moko omedi kanyo wabiro medo nu classes ka wabiro keto ni laboratory moro ka ma nyithindo somo wabiro loso nu ndara maber kama madhi kama koro ineno ka gino konyo jo oganda makanyo to nyisi gi chon mobedo gi bedo engaged maber koro kaka timore kamano onge ng'ama nyalo kelo tabu nikech oneno ka adier gini itimo e yo makare. Koro kaduogo penjo mar SACCOs mantiere to utenre gi mano nikech pile ibiro yudo ka SACCO ungo to utegno ka nitiere SACCO mabedo ran maber gi los maber ma ji gin active to uyudo ka un jomotegno kendo joma dwa nyoro ubedo matin to ing'eyo ni mano onge jok mabiro yie mondo ubed gi SACCOs go ibiro ruche SACCOs go ibiro ruche e kore ka ma kudwa chako gimoro to itiyo gi jok moko mondo kata pesa no selal ka wan koro kwadonje gino ng'ane ne ok otimo ne ng'ate maber wan koro kwadonje gino ok ni koro ni jogi nitiere jok ma tiyo gi jok moko ka mondo oroch gigo nikech kuriuri to uru bedo gi duol to ubiro bedo jok ma nyalo bedo access koro kaka wan CBO ka nitiere SACCO to SACCO go emwa koro wadhi tiyo go kata kwa disseminate information wayude ka en very easy mondo wa penetrate to SACCOs gi nitiere associations ma gibedo go to associations gi gin anyalo wacho ni gin makeshift ma ng'ama otelo kanyo wacho ni wan gi committee ma dwaran gini wan committee ma dwaran center ni to committee ni gin jok ma ibiro winjo ni nyaka ibed gi so much kibed committee nyaka ibed gi so much to mano excludes ng'ama onge gi so much. Koro neno ka ok en gima all inclusive. Koro tabu bedo mang'eny. So it's high time they formed their SACCOs or associations. Okay. Lopwa. En lugu makata ng'ani ndio se okuny katelwa katitho in the next few minutes. To mama na Lopwa. What is really happening? Ang'o menyalo wacho? And what should be done? And gi contrary opinion. Okay. We were talking of
investor kosebiro to lawyers gi government to koro government is even ready to displace you, uketu ukau mondo teru kamoro. Yes. We lose so many things because of that, because sense of belonging. Idwa kawa wachani kata dalawa en Kisumo ka, to koro idwa kawa itira kata mana Hero. Kamikawa no ing'eni en kama nyiewo. Kama nyiewo ne kama fence kanyo e kara danga doga jamni na ok nyal dhi kamoro. Yani I'm locked, isn't it? Koro na idea mani ka ng'ato seneno gira maber, gima ber meneno konya mondo ati kata mondo ikonya mondo ati gi ber mar girano e kara kama dakie gi jogwa go gandawa. To kidwa gola kani koro idwa tera kamoro mano to kendo contrary to whatever the government kata en sirikal kata en ng'ama timo kamano, anto kanyal yie mano. Koro lopa kata lopwa kalose wi mano obiro akani koro waseweyo bedo nikech iyudo ni lopi ma ineno ni yudo kuom anyuolani. Kwaru moro yango miluonga ni nyalego kata iluongo ng'ato ni jasapwa kata iluongo ni jaloka do. Nonyuoli kanyo kwaru jokoru jogu tetete mane anyuolani. Kiwuok tiwacho ni siemo ni kae ni mondo kata kinyiewo tidwaro mana ni nyiewo machiegni gi kanyo nikech weteni gi jogu gini ka. This is where your blood is. To iwinjo ka gimoro timre koteri kamoro ka gimoro hati biro chuni ni ibiro wuotho mathoth kata ibiro kawo saa mang'eny kidwa nyisa nyuolani ni gimoro tima. Jite ok bi chopo nikech samoro mondo giwuoth gichop kanyo gibiro dwaro resources ma gichopo. To ka in anyuolani kigo koko joka ng'ane biro wuok ni gima kama otimo ng'ane, gima kama timre ka ng'ane, ji biro. To sani ochopo e sama kata ka koro igo koko ka en gi shida, ji dwa dak town style, Nairobi style. Kata ng'ato ide ng'uti kato gimoro timre to ng'ato kali akala. Nikech an akia in. Donge nibiro dak kanye? To dang' bed marach ka idhi dak kuno nikech igombo ni iseuso kari. To ni sirikal ema koro goli nikech kari giyudo ka en omiyo koro ini kuno bed ni dak kama ong'e miyo. Gin ma ging'eyo kanyo to gigoli. That is very contrary. Bedo bende koro wasebedo jok ma jowuoro. Kech sama ibiro wacho ni nyathiwa gini timre kato gini ok ber. Kech ng'ama oheri biro wacho ni adieri. To kose wacho ni adieri tibiro wacho ni ng'ane giri bunu udak Kisumu kata ng'ane giri ni neno ga kigine in ok ebe miyaga. Ma lopa natimo go gima an awuon mahero. To sama odhi bedo lopino gi chik mar kunyo mula miwacho no. En ing'eni kunye dip sama ochake point mochake godo gi kunye dip kodhi piny. Kose dhi piny to koro ing'eni uchako luwe kalingana gi kako wuok. Ng'ane ka bur mochiko east, ng'ato chiko west, ng'ato chiko north, ng'ato chiko south. Kama koro gini dhi chope mano to koro wachni. In ibet kato samoro kata wan ji osechopo Nyamasaria. Dongo chake ka. Koro in iwacho ni investor biro to wacho ni kari ka benda gombo ni wae nikech I own this place and this is the only source of my livelihood. Ok adwa we. Ili len kanyo to kari ng'eni chamo ga piny kae onge oserumo. Ing'ejo. Koro people have become so greedy. Sama ng'ato wacho ni tibiro wacho ni kari. Ikia ni mercuries miluoko gogi gik ma itimo gigi jok madwa luoko gin mana ji anyuola maka. Deposits kata mana pimo chide friends gimo chido magidwa puko kadhika gigo mana ma around kado gidhi na gine source of livelihood. Sani wawinjo ni moro itiyo go iluonga ni ang'ono leaching sanat. Dhok kada winjo ni kata winye mochuo wigi kanyo to kako chuo wiye no kowuogi otho kanyo. Dhok akia ni kacha yomoro kacha chama dhi wuok bondo kadhi kanyo kopolo kae ni dhok nomodho jok moketre ni leaching site go pi no flow
badho kuma ne wuotho along the road oyudo bomodho donge dhok nonindo piny kari dhok otho piny te. Mwiso ni namful nyaka ne ngima dhano. No, the entire environment nikech locality donge yien nyaka bedie. Source of water, pi mineno stagnant water sakwa samoro ok dhi maber ahinya. Koro winjo ka polo giri ka the stagnated water ka makoth ochwe dhok kobiro ka kalo to gidhi modho moko ok nyal chopo e water points kata mana lake, isn't it? Koro ing'eni kata streams matindo tindo madhi through the lakes mago ema ka gicham ka gimodho to gihinyre mege. Koro jok mawuotho kata jok mawuotho barefooted kata jok mamulogi kaka ng'eni gi kaka they're dying slowly. Ma kaka kodonjo nyaka water resources kaka koro lake kata streams ka gimoro amora mule kata mana any living organism lee kata mana rech modak e pi kata mana rombe kata mana dhok kata mana ng'ono madiyudi ayuda kamoro amora to kata mana plantations kata mana yien kata mana forest gi damage everything. Koro however much ni wara en omenyo also when you omenyo or it is all diverse. Okay. To ing'eni sami dhi wache as per the government policy ana se chiemo osemiya osenena kando kudhi penjo ni tang'o matimore weuru goyo koko ka, isn't it? Okay. Koka mato ng'ato neno ni malicious ni en oyudo pesa moyudo peanut moyudo momiye kitemo mondo sensitive oneno ni ino kidwar kata ineno iwinjo ka iwang' nyiego moro gi koro ok walosne sani. To kaka ineno ni the small light at the end of the tunnel as time goes by kata kaka wamedo penetrate ibiro yudo ka koro ler kata dier chakoro neno ni ji magiwacho ni to kara nyaka jok mane wa persecute kata jok mane wa nini jogi kara wa telling the truth but it is going to be too late. Kech ka koro jok mamegi chopo kama koro ok wanyal nyuol pesa samoro in go ina gi problems nikech wan ing'eni wan vulnerable to gigi donjo from the openings ma wantiego nyaka dendwa skin gang'o gigi donjo tetete to ka koro isewuok kanyo iyudo ka ng'ato emomiyo frustration biro dhogi otuo kata chiemo ok iyieng' iol nikech tich bende itiyo matek. Gimiyudo malong'o koro onge kata bende kiyude to koro you're not peaceful. Okay. Okay. What do we take? But before we finalize, Jadung Ringo, maybe I don't react to Manamati, then we'll get the final remark. Dongruok, awi jokanyi ni kaguya yange kanye indi ni ber kai wachuno buro timu kama kisa percentages and wana nuka gino bet but areas mana dhie ka ndiro ka okaneno dongruok mantire kanyo kiro kata mana the infrastructure like road yore apeni mengado kanyo very pathetic. Kuro wawere giyo ya bondo idhi kamano yin kuro wawere giyo maro nyango makama kuro fine nyalo nyango makama ndi kama nitiere orphanage moro nitiere kaendi aeto koro waduog nango koro iwuok nango koro iweri koro kidonjo gi nyango makoni koro ing'ado tiduogi ene kopolo no koro yone yudo ka oracha completely aeto moko kata school kanena ok aneno kata school kanye distance moro chopo ku kata school ne onge so dongruok magigi ndi nyalo bedo ni miyowa en gine ni mano makare endo kochop kare ang'o manyalo bedo ni timore and casto yiena mondo mi wacho go your last remark. Erokamano ahinya paro ni no kata time oserumo. Time oserumo to kore kikete donje twak mamit en nini makende skunde to wan go kanye mwasome bang yonge condition kai maber kesa kwa no wach ni bungu koro gine bungu kore ge mamier nitie but gik matimre kanyo endo en ni mokwongo pod kadok chien ni jogo koma iyudo ma tiyo kuonde kande wan gi county to gi national government koro jogwa matiyo gi ekio kwa ng'eyo ni taxes gi chopo kanye kwa ng'eyo ndara nitie loche makoro sani ketho ndara moloyo kaka dire mane wan kane watindo to ndigni mane ringo mang'eny kendo kata kane wawuok e miechwa kucha kwadhi bondo
samoro wuotho gi tieu. Ndara kanolos dichiel to ndara no ber mo gima wadwa timo gonge. Sani tinde road users ng'eny. To road users mang'eny gieki tok gibed maintained. Koro kata bende wawuoro ni to jogi dibede ni nitie fuok moro ma otuch kamoro ma jogi taxes gi gieki kata gik ma gichulogi remane county ka. To koso ok gichope county kaka Mr. Goyi winjo kowacho samoro ni samoro gigi bi ok chop kata county gilal kamoro ka. Nikech ndara mwawuoye gi kata ndara mewacho go gin ma onego bed ni loso gi national government. Sani tinde kata wan kuwa ne dala kanywendo wuothe main road afadhali kori wuothe access road tiwe main road. Nikech ogo kethore ma ok inyal. Okay. To jok maloso gi oko loso gi. Nyiso kanye ni thuolo mar warumo jaduong' Oringo but awinjo kipenjo kanye ni ok ing'eni to taxes gi gitero kanye ni onego bed ni miduoko na penjo no endi ne kaka jakene ratero kare ang'o misetimo mondo monene kare omenda kata mana taxes ma bende joka chulo ka okonyo but wacho ni mane gweng'u mor gi gweng'u ok wamor go ni wamor go but emomi wabiro kani ok wamor gi gweng'wa. Taxes kuma gidhiye wakia wasebedo ni kaka wawacho ni mondo mi japiny wuo gi jogi maduong' mogik tinde nowacho ni public participation. Jogi public participation gieki ok gitim. Your last remark. Yes, my last remark en ni sama ng'ata madwa investor dwa biro kamoro ochop kendo tudre gi jopiny giwinjre kendo giwuo e gima inyalo losi. Okay. Ta gombo ni county to gi national government. Right. County ma Siaya to gi national government obed kendo nyuak ne tich mar sakwa to kod game mondo mi oyudie ka yore mokethre gieki kaka de losi skunde kaka bed nyalo bedo improved mondo gik moko bed maber. Thank you. Madam Jennifer. Yes. Wach ni mogik. Erokamano. Akwayo bende dabed gi kwayo achiel ni sirikal mondo ti machiegni sirikal mamalo gi sirikal mapiny meaning county gi national. Yes. Mondo giti machiegni gi kendo giti kanyakla mondo ginene gikonyo jopiny. Nikech jopiny go ema gitiyo negi. To ka koro nitie fuok gi yware sirikal mae gi mae jopiny mapiny joma gitiyo ni ok yud konyruok mowinjore. Thank you. Edongo ya. Erokamano han damed mana wacho ni wan gi laws kendo wan gi guidelines mabecho ma kwatiyo go makare to wanyalo benefit from mining. Koro implementation system ema very weak. Okay. Then weak get other things to kawahero pinywa wahero community wa wahero county wa to wanyalo tiyo gi chikego mondo oganda wa mantiere e gwenge moyude gold okonyre zaidi nikech man kore resource magin go. Koro implementation ne manyalo ywago mondo Erokamano. Parna urni yocha wach mawuok nan kabilo ko yocha ilungana. Kopolo nango. Erokamano. Kopolo nango. Yerura gulu. Ini loss e wach. Yerura gulu erokamano. Kaponi macha yo bauno. Ba yo machenda ege. Ba kaponi macha yo bauno gono. Macha de macha turu. Yerura gulu erokamano gimarach. Nchi muru nyalo poiro ka udimo ute. Nikech samoro jomoko sekunyege bwaga. Okay. Ya inuda daka ka endi ninde odi chiemo to kare kene ka yiengni matino be to iniselwa. Nyumi gi soup. Masupu gore. Ene uro aweke kanyendi. Ori basane nyagolo chiemo kinye markare.
wan ka ni koda ka Oringa Muomo kache ko Jennifer Piyo to gi Bernard Guya wakeduru mondo mi kunyo mula ma wuok e gwenge ma kocha okon jo gwengcha kech mula nigi pesa onyalo loko ngima jo kocha ma gik ma ok nyal ne kuonde mamoko inyalo ne ma bungu chande nyalo lokore bungu bende en productive. Burito masani.